Warum dala karusa ni olosre, wejodong koro wakando ni nyamuse. Warum dala. Ayaba taska bro biro ni full dose yakora mugi kwa siwinjo weche manyien kasha yomadimba en sa apar mar odhiambo. Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Jakuny mula moro majegni 45 owito ngimane bang' bugo mar kunyo mula stianyore kuome e alwora ma Ruga e sub-county mar Achonyo South e county ma Homa Bay. Jagono moyang' nyinge kaka Dennis Ochieng ne rektiyo kod jowetene kar kunyo mulano e kinde mane masirano juke. Komanda mar obila sub-county mar Achonyo South Philemon Saira owacho ni bugo mar kunyo mulano ne osienyore e kinde mane jagono nitie kendo lowo ne ume. Saira owacho ni obila kod kweth mar jogo mane temorese no yango wachno. Ringre jagono ne osetere kar kano ringre jomotho mar Achonyo South Sub-County Hospital Mortuary kirito mondo otimne bero. Apisi mar jatend migawo mar weche Mosa limbe mane ochan tim e pachoka dweni kod jalup jatend piny Amerika JD Vance koro ochungi. Apisi mar jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi oyudo ote makamano kawuok kuom sirikal ma Amerika e wi okang' mar chungo limbeno. Kata kamano, sirikal ma pachoka oyango ni pod gibiro dhi nyime gi keto tudruok motegno kod piny Amerika. Jopuonj kotelnegi kod jagoro maduong' mar Nat Collins Oyu kod nyawadgi ma Kuppet Akelo Missouri oyango ni jopuonj koro ibiro rwake okumba mar thieth mar SHA chakre tarik 1 dwe mar 12 higani, mae biro timore ka kinde mag tiyo kod okumba mar thieth mar Minet osechopo giko tarik 30 mar dweni. Riwruogego olero ni twak margi kod okumba mar SHA ne odhi maber kendo singo ne jopuonje ni chenro mar darogi ka giwuok Minet nyaka SHA biro dhi maber maonge ng'ikruok moro amora, kendo okumba mar SHA biro ting'o nyaka nyithindegi 5 thieth e pinje maoko kendo ginyalo yudo thieth e ute thieth ma ohewo 9,600. Doho mamalo ogolo chik machungo kepo mar kurutu mag obila manochan mar tim tarik 17 dweni kapod irito nyaka ng'ad bura momaki e doho makwedo kepo makamano ma iwacho ni ichano time ataro mar chik. Kamachielo wayudo ni romo magalamoro makelo kanyakla jotend jopuonj mag skunde mag primary ochakore ayange odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Romo mathoro timore higa ka higa geto rango kenge ma sekta mar somo segoyo ka girango gi riwruoge mantiere kod chenro monego keti mar bero sekta no. Watudre gi jafwambo marwa ma Mombasa George Oko mondo omiwaler e romono. Erokamano ahinya, wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiechieng' ma kawuono ni wayuoro e romo magalamoro mokelo kanyakla jotend sikunde mag primary mochako ayanga romo margi mosebedo katimorega higa ka higa. To kama antiere ni antiere gi moko kuomgi adwa mana ni mondo ginyisa ni to ang'o gini magigeno twak e romo ma kawuono ni mwang'eni biro dhi nyime e thuolo mar ndalo 5 mabiro. Machiegni ahinya chakna gi nyingi. Erokamano ahinya, an Moses Ben Kadienge ma en jagoro mongirore mar jatelo mar head teachers miluongo ni Kepsha ma awuok Homa Bay County, Suba West Sub County miluongo ni Mufangano. E romo kawuono ni wan gi geno mang'eny ahinya, wasebedo ka wan gi tuomruok kod rem mopogore opogore. Achiel kuom chandruoge mwasebedo ka waneno ka jotelo mag skunde en wach mar somo manyien mane sirkal okelo masani wadendo ni CBE. Warem gik mang'eny kaka classes, warem jopuonj motiegore man gi lony, nikech iyudo ka samoro e skul achiel man gi nyithindo mang'eny e migawo mar grade 8, 9, 7, 8 kod 9.
wan kod jopuonj adek ene masa moro ok ginyal dhi ling'anyte mag somo manyasani miluongo ni CBC gi dho ngere. Kwang'iyo nok mag jopuonj e lony manyien mar somo ni, anyalo paro kata higa mokalo ma en achiel kuom twak manubedo godo, to aparo ni gin gik manowach ni dhi losie, ang'o miyo ma pok otimore? Waparo ni nitiere midhiero mang'eny kod dera momako sirkal marwa mar Kenya, nikech mondo wabed gi jopuonj moromo nyaka bed ni wan kod mijing'o kod teko mar yudo jopuonj motiegi maber kod lony maber. To nikech chalo gima nitiere ng'ikruok e yore mag omenda e piny Kenya, mano miyo somo ni ng'ikore, nikech kata mana migawo mar omenda machiwo pesa ma itiyogo e sikunde nyaka sama wuoye ni sikunde moko nok oyudo. Manyiso ni kata mana minyalo ndiko jopuonj mondo oyud jopuonj moromo e kiwango mowinjore e kidieny ka kidieny mar somo pod ok oyudore. Kamano ng'at machielo chekna gi nyingi. Erokamano maduong', nyinga Tobias Obwogo, awuok kaunti ma Homa Bay, an achiel kuom jopuonj madongo mapuonjo e chula Mfangano moluongo ni Suba West sub county. Kaluwore gi romo mwango kawuono Mombasa kae conference, wamor gi chokruok mwango ka nikech wadhi tiegore gik mang'eny. E skundewa wan gi rem mopogore opogore, mana kaka ji owacho, jopuonj manok mok nyal donje migepe duto te mipuonjo e skunde. En shida mon go maduong' kata chandruok momako ahinya. Mar ariyo, classrooms ma nyithindo some bende pok oromo, laboratories waonge go, home science rooms pod onge. Koro chuno ne nyaka sirkal bro address wa mondo wang'eni to gigi bobiro nade kalore kaka wasomo e kinde masani ni. Erokamano. An iluonga ni Alex Siso, Homa Bay County, Suba West sub county, Mfangano. I'm head of institution Sena Primary and Junior School. Wach maduong' ahinya king'iyo kawuono kae, ji obiro ka mang'eny kabisa nikech gin gi hope bende madhi bedo addressed e weche machandowa e running of the school. Mokwongo en wach mar capitation. Capitation biro zigzag, okoriere, tinde wakia ni mane modonjo, chalo mana ni 20 flat rate. Kendo agone Joramogi erokamano kuom fast tracking. Ging'iyo kaka somo ma Kenya dhi, to Joramogi be mamiyowa nyaka londo maler mwawinje gik moko. Mana kaka iwinjono, mano ne en twak achiel kachiel gi moko kuom jopuonj mantiere romo madhi nyime Mombasa kaendi, ka gitemo nyisowa moko kuom gigo ma gichano twakie, weche ma giparo ni nitiere ng'ikruok monego losi, to kod kaka onego bed ni ibero sekta mar somo. Nyinga en George Aoko. Weche maka kod kacha, joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Kodhi nyime kacha en jandiko moro mar mbui manyocho make odonjne e do gi ketho mar ndiko weche mag miriambo e wi MCA moro e gwenge ma Siaya. Boniface Mohindo nosomne ketho ne e do mabondo gi jang'ad bura Christabel Maiyo. Ketho mokwongo notimore tarik 2 mar dweni ka Mohindo ne ondiko weche moko mokowinjore e wi MCA ma Imbo East Ward Francis Otiato. Wechego ne yango ni Otiato ok osebedo katiyo gi omenda mag dongruok e yo mowinjore, kowacho ni osebedo kotimo mana dongruok ne mag chama mag joma mine. Ohindo ne odagi kethogo e nyim jang'ad bura Christabel Maiyo manawe thuolo kod pesa aching' maromo shillings 20,000 kata rambun maromo 50,000. Ka ok otimo mano, tinyalo bitwe e od ang'ech ma Siaya GK Maximum Prison. Burano ibiro winjo kendo tarik 24 dwe mar 11 higani. Jatend piny William Ruto pod medo seyo josiasa mabalo kode kendo makwedo dwaro mare mar chiwo piny Kenya e ong'ala manyime. Jatend piny manilose gwenge mag Chasport Samburu East e kinde chenro mar Sidha Yanga gedo marudi manengogi ogonyore, oseyo mokalo jogo makwede kodwaro mondo mi gihore mos ne ka ochopo kare singo mane oketo ne jo Kenya. Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, wale watu hawana mpango, ni kweli? Sera, mpango, sera,
agenda. Ruto wacho ni oseketo kare chenro mar bero uchumi mapacho ka kendo neno ni chenro mag dongruok duto otieki mondo mi ochop lek mare. Tumeteremsha mbolea, tukateremsha mbegu, bei ya unga imekuwa sawa sawa. Pale walikuwa hawaamini ya kwamba tunaweza kuajiri walimu. Sasa tumeajiri walimu 100,000. Hawakuamini tunaweza kuwa mfumo ya afya mpya. Sasa tuko na SHA na wananchi milioni 27 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Hawakuamini program ya affordable housing na market na hostels itaendelea. Sasa inaendelea. Sasa mimi nimetangaza ya kwamba ile msingi tumeweka, sasa tuko na nafasi ya kuondoa nchi yetu from a third world country to a first world country. Muko tayari tusukume nchi yetu itoke third world country iende first world country? Jatend piny bende ojiwo dak Masamburu mondo mi omed ndikore e okumba mar SHA kolero ni mano biro konyogi tieko midhiero mag nok mar omenda ni chenro mag thieth. Nyaka sani kaunti ma Mombasa ema nigi kwan mamalo mar jogo mosendikore okumba no kod kwan atamalo 80. Pale nyuma mambo ya matibabu ilikuwa inapatianwa kwa ubaguzi. Watu wenye wako na uwezo, watu wako na kazi, watu wako na pesa ndio wanapata nafasi ya kwenda hospitali kwa sababu wako na uwezo wa kulipa. Mwananchi wa kawaida inabidi auze ng'ombe yake ama auze shamba yake ama auze mali yake ndio aweze kulipia hospitali. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza jameni, sasa tumebadilisha mfumo wa afya. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii tunataka usawa. Nyinyi kwanza mmejiandikisha kwa SHA ama mmekuja tu kunitazama? Mmejiandikisha? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Allah. Mondo mi ber tije mar jotije sirkal kendo neno ni gichwalo chenro makare ne jopiny, jogo maleo tich kata rem chopo e tich omisiem ni kik gidek ruch nyingegi e listi mar jotije sirkal kendo yangi kaka jotich manyawawa. Maen kaluwore gi jatend migawo mar jotije sirkal Geoffrey Ruku kolero ni sirkal dhi nyime gi chuogo chenro mag lony manyasani mabiro rango tije jotije sirkal duto e pacho kaendi. Tutahakikisha ya kwamba anawajibika. Tunajua ya kwamba ako kwa ofisi na kama hajafika kwa ile wakati ambayo inapaswa, hatua iko. Hiyo system iko na mpaka hatua ile ambayo itachukuliwa. Hiyo system pia iko linked na mshahara yako. Kama hujafika kazini na ile siku moja hujaenda, inakatwa. Because jameni, lazima tulipe for the work which has been done. Hiyo mtambo itasema uko field ukifanya jambo fulani. Kama wewe uko mgonjwa, tunajua uko mgonjwa, uko nyumbani, umepewa dawa, unakunywa polepole, katika ukipona utarudi. Na hiyo mtambo inatuelezea. Hii system itawamulika. Uwezi kuwa wakati yote wewe ni training peke yake. Lazima ufanyie wananchi wa Kenya kazi. Kawatia kwa ni moko kuom rowere pacho kaendi oseo mokalo jatend piny William Ruto ewi weche mane owacho kodwaro ni mondo mi kik wuondege gi josiasa mobalo kode, kage wacho ni sirikande osirom chopo singo mathoth mane oketo negi kapod yiero mokalo ne ochopo. Lipota maro Matino Nyango otwa kod moko kuom rowere e yo machalo kama. Katika mpango wetu wa kupanga ajira na usaidizi wa vijana wa Kenya, tukishirikiana na benki ya kitaifa, benki ya kimataifa ama World Bank, tuko na pesa shilingi bilioni 20 ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na katika hiyo mpango tunataka vijana 800,000 ili tuwajumuishe katika mipango tofauti tofauti. Magigin moko kuom singo ma ok chopi makoro miyo kweth rowere mapacho kawuok tung' mosu gi jatend piny William Ruto. Tumewaambia vijana wa Kenya wajiandikishe pale katika mtandao *254#. Hapo jiandikishe, utakuta mahali imeandikwa hapo nyota. Rowere gi wacho ni piny owacho oserom chopo singo mage mane gisingo negi kamoting'o miyo gi tije kachiel kod miyo gi hola ka jatend piny William Ruto to pod osiko mana gi chiwo singo kinde ka kinde kamora mora modhiye. Samuel Abaja en jadak ma Kibra, Nairobi. Mr. President is Mr. Promise. Promise vijana watarajia kupata mingi, lakini mpaka wa leo vijana wanaona hapana bado. So Mr. Rais akubali tu, upinzani pia waongee vile baba alikuwa anaongea, alikuwa anakosoa serikali mpaka hata yeye aliconfirm
juzi ya kwamba alikuwa na plan zingine ya kufanya. Lazima kubali vijana wasikie upinzani na wafike serikali. Giwacho ni ng'anyo mane gibago higa mukalo mane pingo chiko menda mahiga no okni okelo ne gilokruok mora mora mane gigeto makmana ne jotelo mane oyudo lemo pogoro e piny owacho mar Ruto. Bobinson enjadak Nairobi. Ile maoni rais alijaribu kusema ati vijana wasisikie upinzani, hiyo sio uongozi. Mimi kama kijana siwezi zuiliwa nisiende kuongea na mtu fulani ama nisikizane na mtu fulani kulingana na mambo ya siasa. Kwa nini anangoja hiyo election? Na kama sasa hivi hakuna kitu amefanyia vijana, hiyo mwaka ujao yake atafanyia vijana nini? Kata kamano, johera mag duond bura mar ODM wacho ni gin kod geno mathoth ni jatend piny William Ruto biro chopo singo go duto kagimedo ni kata Raila kane poko nindo ne oweyogi e piny owacho mare. Lakini kifo cha President Raila Amolo Odinga ilitustua sana juu yeye ndio baba wetu, ametuweka hapa siku mingi. Lakini uzuri hakutuacha bure, alituacha kama tuko kwa broadcast, alituacha tukiwa kwa serikali. Na kama wewe president wetu umejua venye baba alikuwa anatutumikia na tufanyia kama watoto wake, wewe pia utushughulikie hivyo hivyo. Sisi wenyewe si ni watoto wa baba, hatuna mama. Baba pia alikufa, si ni mayatima. Rowerego koro dwaro ni jatend piny William Ruto obed jalo mayie mondo kwere seche modhi marach kaka gino makoro nyiso kitelo mar demokrasia mapachoka. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Kanyobe mwachepe giko mar weche manyien nyakora Ramogi ken sa 10:20 kangoromo sa 11 gi dakika gi sa 10 weche manyien biro biro ni machuo kanyika Kasuku Rafaeli. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. View sasa kili tuko mbayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbusters telenovela e dokuma iniwon ema iwinjo giesani nyalo bedo jaloch maduong gi pange na View sasa 150k milojo makajuma nus milion milodo kedwe kod grand prize ma 2 million miloyo donja View sasa ni tikod paybill number 724177 kitambo di mari masimu ka account number kaito kitling pra beach monchakre tuke kod points pra ochil mundu kititulo ber mar bedo jaloch kaka bedo donja View sasa eka tulu mari mabir jaloch bende medore opoda code BCLB license number 0000276. Nakamano nyakora Ramogi ero kamano kumbedo koda chinro madonze chakre sa 7:30 nyake thul machalo kama indika kora browelo etaduri nyaro kumunya Magdalena adori JD mabro te tai mose chinro mar mosgitich nyaka angrom sa achiel maro odhiambo kata maro tino kichakera do kod Lydia Nyagambungao e chinro marangichwelo Nyasaye majangono korita mborita kinywa gonga na majunction na kuom ngono ne nying wuon gi wowi gi chuny matakatifu. Amen. Asungi mana giki mama Iritongi mana luo vinyaka chien Ya pero ka utpulo no somo monde Matilo tiyo adak maberni Tembo temo ala kili wakalote Michiongi mani modo padagi Tembo temo ala kili wakalote Michiongi mani modo padagi Temano yaki polo Bajos. No ya con Gimagira matekende. Patimo kila manya kawadongra.
Igelino ani yudo naonge go, naonge kata gonget mauma, naonge kata gikombe mabedie, lakini era noriho wakudi. Wejo wachore mang'eny wawinjo te, kayeni ngime milamo ji tinde rom. Wejo wachore mang'eny wawinjo te, kayeni ngime milamo ji tinde rom. Rugaya Paul. Oh. Yatika ng'iyo paera mayudo duo, achieng' gine minyuolo na kota. Donge ber na nachake babana, ukoma wino mowari gisijenyi. Dongo mora na jake uora, yatiga legara temo pida. Ionge lera da togi via, daonge nying maber mawechien. Ionge lera da togi via, doka yudo nying maber mibarago. To dag mor gira mang'eny ni, lakini chien be nyaka wadongre. To dag mor gira mang'eny ni, lakini chien be nyaka wadongre. Kasukura Paeli, Dotse, mitoto wa Suba, Kurinya Chula, Sikasi. Ajiwo luor ne jogo monyuoli, negimi puonj mabeyo pilongoko. Okonyo da milombo luora, nyathi japuonj mong'iyo gidhierna. Ako mos ne baba uma japuonj, ichopo mos ne mere mamiyo luor. Moso kaka yucha kaera gi meri, abiti moso gi linda gi pati. Ote machiwo ne chuo masani, urit mon gi dak mowinjore. Kar chodo mon mang'eny gi oko, tigend mon mang'eny midakgo. Kiriero rodi kwan nigero piny, akuku denja ne ng'at maliche piny. Onyuolo joge mariek mang'eny di, tikonyo piny nodong' ne karapar. Wecho dong' pod wakano ni nyamse, warom dala karusa ni olosre. Wecho dong' pod wakano ni nyamse, warom dala karusa ni olosre. Erani mora milo yuoro tiende, erani mora milo yuoro. No biro na wuku yo babona chupia semo dala u. Tena biro na los ki yo nyulini, tena biro na los ki yo nyulini. Da semo wakane na mor kaloso ki yo nyulini, tena mor kaloso ki yo nyulini. Da duga paro mona nyumia milo yuoro tiende, mona nyumu milina tija punyini. Sipa solo ne wa wuku wa nyuma milo berana, ne wa wuku wa nyuma milo siepena. Toma soko ne wa virugi murma la kyo siepena, ne wa virugi toma muro moke. Mata soko ne wa virugi nyuma mura balabe, ne wa viruga yeko muro ko. Nolo kela ne wa virugi nyuji muro dala, lego siepena. Ya pero kone wa birugi tabu jura kuabo, ya birugi nyara lego siepena. Na
tingi chunya ine mimora ngimana. Ine mimora Herero kanyo e bonuno nyalenge Oso na umos baba Nicole Oso na nyarawila Atakayata ula sebo Kadaria School. Kayata Robi la iko Regency Hotel. Manager Odoro Takini Nyamara Nakae moja. Moja inako. Ano Samia Nyanga. Luawe ne wa. Irano Nyanga wao, nguchunga go. Pero con unos ruila. Yuri la guma. Doine nyaki pati ma bora gaja be.